obire county ma wikie pogodo mabe kanyo to jotelo nokodhi mano dong en nyiso marach nikech nitie jopiny mane wacho ni nonego gidhi mondo ginyis ker ni mae gima jowa ywago mondo koro ng'i kaka itimo. Adwa nyiso jowa wan kaka jokanyanam ok watimo opposition ga ni watime atima ni ber ni noko mar sirikal. Watimo opposition mondo mi chieng' moro nyithindwa obed gi ngima maber. To oganda mag jokanyanam king'iyo historia mar Kenya gisegore ne piny ni endi mondo ji te oyud haki margi. Manyiso ni ok ogore ne jowa kende, ogore ne justice ne piny mangima. Gima wakwero ma president timoni ok en gima kare. Ok en gima kare ka president nyalo bedo ni jomoko bedo bathe manigi kiburi moro ni nyise ni ni tetuma gigi kaka itimo gi eki. Trevor ok inyalo wuok ka indi kaka president tidhi e piny mar Uriri kata idhi e piny mar Kisumu ma ok iluongo jotelo moyier to jotelo ma ok oyier tigwele buthi kendo mikuodho negi chon migolo doke itgi na obedo kuma kama. To wando ngolando nyaka lundo nyaka iwang jowi. In kilando onge problem lakini nitiere protocol iwinjo ma en beno ni oluwo. Kane ng'iyo biro ne Homa Bay bende ng'iyo ni regional commander ne onge nango regional commander noyudo wach modeko sawasawa ma security ma president kuro ng'ama dhi ng'iyo. Honorable Gladys Wanga oyudo ene governor ma Homa Bay to ing'e ni ok en governor gava okalo ka en governor endo ma article 4 mar katiba marwa wacho ni gigo iko ma jowa dwaro ma jopiny dwaro nyaka tim through their democratically elected officials. Yani ya jou moyier gombulu modonjo kacha gombulu sami biro kaka president to joge ni dwa nyiso governor makanyo ni kiny president biro odhi lemo sadek tinyisi sari otieno timbi ndhano mano weekend yudo ka samoro ifaka kama ino doka ka Gladys Wanga governor ne ngano endo mano tegna yenya majambetre e yore mag azimio ma ndalo mano watimo campaigns magwa odo ka seche go Gladys Wanga gene ne odhi dala mar Mombasa e retreat maggi ne onge chenro ni kro kiro kan ng'ayo cheche okino jeni ma kinya biro kuma kama onyalo biro kotame kich bato Kenya mare but ko biro ne obiro lemo onge wacho de lemo en mani kuro nitie wich kod gachai mabiro nikech en ng'ama ker onengo beni irwake gi jogo eko ma jotelo makanyo endo eka nyiso kido maber. Koro ibo blame jomoko ni jomoko korwaki to gin jomo era kaka ker margi kech ginendo oseket kanyo ni ker kendo en gi that authority momino lakini nyakitem matek mondo tigi leaders ma local kichineno ka kibiro kaka ker koro Homa Bay kaecha tiwacho ni adwa kelo udi ingenya kandelni gi nyinge gi mose kudhi ni mandara makama yoche ni mandara loso madwa loso penjo en niya in kaka ker inyalo loso weche mag dongruok e kanisa to in ma iwacho kendo pile kani campaign ni kawadhi election ni ndi kata bang election kanisa ok en kar go siasa kanisa ok en kama wacho government agenda ka in ga agenda mar loso kor gwenge moko midhi limo anga mune mune bugo jogetel gwenge yo kisi ni yawa los na development rally abia bed piny akudh kod wach kaso wangi ni development magu gi eki mage mo uno wachakgo kech Gladys Wanga Kaluma wadwa ma Moses Kajwang Milio Dhiambo ging'eyo gi jogo kuduto moyie nyaka Ivo Baragini ging'eyo maber kendo ging'eyo ni yawa ka itimo dongruok chaknwa gi ma kech ma dio tie jowa moingo kama to kinya timo giwe ko ka idhi kanisa ti wacha kamano ni kichin president gima no botimo obokela chine president kijibo wacho ni ya ngacha ngama wuowe bath ndara to dhi adhiya ginere telo mar othero tach ma wacho gibo ke bath ndara kose wacho to dhi adhiya to ok tim gigo koro wan mondo mi presidency en gima katiba moketo manyaka miluor to mondo mi luor nyaka bed gi chenro mowuotho kaka katiba dwaro. Okay. Nitie gimoro ma nyichi timo e